Moingo ji alfaberio manoyudo midhiero mar oula imbo mar Kenya pod nitiere kambi mar jot ka koro luoro nitie ni tuo mar nyaliema nyalo muoch e kembego mag jot. Ma en luoro mar jodak, jotelo kod jogo machwalo kony mawuok e riwruok mar Kenya Red Cross. Apisas mag Red Cross bende koro ywago kata kwayo ji mondo modak e kembego mondo orit ler mar kuonde mag jotie. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Mae en Budalangi. Kae, joseneno lal mathoth kaluwore gi ohula maikani. Ka oganda yudo chandruok mathoth ahinya, nyithi sikul bende okodong' chien. Gikalo e midhiero mag ohula. Riwruok mar Red Cross koro chako chenro mag puonjo ji modak e kembe mag jot madundo ewi kaka ginyalo rito ler kendo duoko chien tuoche manyalo muoch kaluwore kod pi mochido. Yedhe malero pi bende gipogo ne jogo modak kae. The effect of floods Bado has hit this place so much. We are still calling for an appeal for stakeholders and other partners to really still come on board. The floods are still here with us, and community needs are still on the high. So we are still appealing for more and more support. Kane gintiere alwora ma Mahoma e kinde mane gichwalo kony, gilero ni ochuno gi mondo gichwal chenro mag thieth machiegni gi jopiny. Gilero ni mae nyalo konyo e duoko piny muoch mag tuoche. Kwa sahi kuanzia jana tumefanya medical outages. So medical outages tumeona kuwa maji ikiwa mingi hivi kuna madhara mengi yanaweza kuja kama cholera, kuna hizo waterborne diseases. So tumeanza kufanya medical outages enye tunapeleka huduma ya afya kwa kila camp na kwa kila nyumba, so that community wanaweza pata hizo services at their doorstep. Jotelo mawuok Budalangi kotelengi kod jaod bura margi Rafael Wanjala okwayogi mondo migitigi yedhe malero pi kapok gitiyo godo. Kuna installation za maji, tunajaribu kuweka maji yale yako safi. Wajaribu kukunywa maji safi kwa sababu sasa maji ya saa hii imechanganyika na choo. So wahakikishe wanakunywa maji safi, na pia wamepewa dawa ya kupurify, ya kufanya maji kuwe safi. Na wamepewa, kila mtu amepewa 20. Ningependa wasipuuze, wahakikishe wanatumia, kwa sababu hizo hospital zetu hazina madawa na itakuwa ngumu ukishikwa na ugonjwa kutibiwa. Nok mag chope e alwora ni osemiyo oganda mathoth koro tiyo gi yore mamoko ma ok ni kare, ka jolupo koro losore mana e nam. Hawa watu hawana mahali pa kwenda, haja ndogo haja kubwa, na hii sasa ndiyo imekuwa ni tabu kubwa sana. Katika haya yote ambayo tunasaidiwa, hii misaada yote, tafadhali tunaomba haya mashirika kwamba watusaidie sana katika kutuletea vio vile vya temporary ambavyo vinaweza tumika na hawa watu, kwa sababu naona hata kukiwa na hii kwamba tunaweza tibu maji, lakini bado katika njia moja ama nyingine hawa watu wanaathirika, kwa sababu wao kama kule kwenye bahari nimeona sasa wameanza kusukuma boti wakiingia kwenye bahari kwenda kujisaidia. Jotelo go mabende ne oyuoro e nyasi no ne okwayo Tend County ma Busia mondo ket tenge omenda mag kedo kod masira mabiro apoya e budget margi. Pia mimi nataka kushauri kaunti yetu, wanapofanya allocation ya pesa za disaster waweke pesa za kutosha. Hizi pesa kuweka shilingi milioni 35 kwa disaster management county-wide, hizo pesa ni chache. Waweze kuongeza idadi ya pesa ambazo zinaweza kusaidia mambo ya disaster, mambo ya ambao yanaweza kutendeka kila maybe kunapokuwa na majanga. Moyo familia 450 ne oyudo kony kendo ne ochwalnegi onget kod mwandu mamoko mag nindo, kendo ne ogernegi hema madundo mag jot. Ikwayo jo Samaria mang'won kod sirkal mondo ochwal kony ne jopiny. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.